Koro mogi jwang weche gi thoth ahinya. Penjo mada penjo sister kae. Ne watwaka e ofis kae kod achiel kuom jokopere. To wacho ni kata barua mane Paulo ndiko ne nondiko ne Jo-Korintho, nondiko ne Romans, nondiko ne Jok-Mage, kendo kama gintiere kar ka. Barupe ma Papa obedo ka ndiko e weche mopogore opogore. To nono wadhi neno barua moro kawuok, barua mara Mtakatifu Francis ne Jo-Kenya. To barua mar Jo-Kenya ni koro kuchopo. Adani lose higa mara 2015 ne ntiere weche maga Laudato Si. En gimoro ma bende chiegni kodi ahinya kalure kod nono matin mana yudo kalure kod weche gi mag tiegruok bende. Kitemo rango gi matut, iwacho ni en oboke ma bende kanondiko, ne en mano mar neno na dieri olok kaka irito alwora kendo bero chal mar kor lwasi ne Uganda mathoth. Kenya kale midhiero machalo kamagi. Dipare gang'o oboke manoweyo. Mas nyaka sani Uganda mathoth luwe moting'o nyaka jotend kanisa. Oboke? Oboke ma Papa nondiko no iluongo ni Laudato Si. Kendo Laudato Si nyalo gi dholuo. Kik lok. Laudato Si en bugno ma Papa nondiko mondo nyiswago kaka wanyalo rito piny. Kaka wanyalo rito environment generally. Environment. Alwora mar kamwadake. To ang'o momiyo Pop nondiko barua ni kata nondiko bugni? Mokwongo kapok wacho gimomiyo nondiko bugni, bugno kapok nondiko higa mar 2015 moyudo ka en higni 2 e kom. To nyiso ni kapok obet e kom no, nikech ok anyal paro, ok apar ni noneno mana gino kosebet kosebet Papa. Taparo ni noneno ka piny ji ok take care of environment maber, alwora margi ji ok take care maber. Koro barua ni nondike, to mokwongo nondike ni ok ondike ni Jo-Catholic kende. Nondike ni ji te, katibed ja-Muslim, katibed ja-SDA, katibed whichever denomination. Pop nowacho ni ji te kila ng'ato mondo ong'i alwora mar kamodake. To gimomiyo nondiko barua ni en nikech wasewacho kaka ka Pop ne ntiere gi en gi connection gi jok modhier, the marginalized. To kondiko buge no kidhi misomo, jok mosesomo bugno ntiere kaka okelo o connect oriwo gimo ere kaka ka I take care of creation, ka ke ing'iyo alwora mar kamidake, ntiere kaka king'iye maber to jok machandre, jok modhier ok bi chandre. To nikech ang'o wacho kama? Nikech iyudo ka environment wa bedo polluted gi samoro machines moko madongo mitiyogo e factories gi pollute environment magwa. To machine go king'iyo ok the poor ema tiyo kodgi, ok gin jok modhier matiyo gi gigi. Ibiro yudo ni gin jogo mantiere go to maloso pesa. Koro the more magitiyo gi gigi to gigi affect chando jogo ma ok nyal, jok mok nyal, nikech gin gionge kaka ginyalo prevent. Onge kaka ginyalo temo mondo gigeng' ni kik gibed polluted. Koro e barua mar Papa ni okwayowa ji te mantiere piny, okwayo ji ni kila ng'ato ichak gi in iwuon. Kapok idhi ng'ato, chak in iwuon. Ere kaka inyalo ng'iyo alwora mari? Ere kaka iwito kata takataka, gik moko ma kata iywe ot, ichamo gimoro, iwito gini kure? Ibiro yudo ni ji moko kata modak machiegni gi nam, gibiro ting'o gigi to gidhi wito kure? E nam. Wigi wil ni e nam kucho kama gidhi wite gigini. Ji moko tiyo gi pigno ema gimodho, pigno ema nyaka dhog gimodho, diek gimodho, to ok ging'i mano. Gin ging'iyo mana ni gik moko nosechamo, gik moko nosegolo e ot, odhi wito kucho.
iyudo ka samoro ng'ato ji moko wuok to dhi kata e pi kanyo to wang'e gik ma ji moko nya timo e pi kuro to gigo ketho ngima mar dhano ineno to ka in ng'at man go we wacho ni the rich you will find how you can prevent yourself to the poor ok nyal koro papa kwayowa e bugeno machakre no ndik bugno in 2005 ntiere migepni mang'eny mosebet ka timo gik moko mondo mi ginyis ji awacho nang'o ginyis ji gima onego gitim mondo mi ji o take care of the environment koro mano e gima pop nyisowa to aparo ne gik mondikogo ok gin gik marumo sani ka ji odhi mbele gi timo gigo aparo ni bang' higni moko mang'eny maybe akia ka piny biro lokre mondo wabed gi good environment but mane gima otemo ka okay Pascal nonyiso ni ndalo moko nodhi Rome to kidhi Rome aseromo gi Pope Francis aromo gi Pope Francis diriyo aromo kode Rome taromo kode ndalo moko nodhi South Sudan naromo kode South Sudan aromo kode Rome to kidhi Rome kidwa ng'e ni gima Pope Francis wacho be otimo kidhi Rome nitiere kamoro miluongo ni Vatican Garden akia ka you manage to reach Vatican Garden kidhi e Vatican Garden koro ineno gima iluongo ni Laudato Sino koket e tim nyiso ni kidhi kama iluongo ni Vatican Garden no opidhi yien nitiere kaka environment mar Vatican Garden opogre gi environment man kidhi oko nikech idhi yudo ka nitiere fresh air kidonje iye kanyo fresh air nitiere ji mata care e puodho lum olos maber gik iyudo ka en very clean kidhi oko iyudo ka nitiere pogruok to mai gima pop temo nyisowa ni gima wacho no tim koro be kaka nonyisowa ok ondika kende ondiko to timo koro kata sani kata ka otho to waduoko erokamano ni Nyasaye ni kata gik monyisowago ok owacha owacho to timo koro mane gima nya wacho wach Laudato Si erokamano